Kawadhi nyimeni Amason Kingi koro nigi ting' mar tayo od bura mar Senate bang' kane oyiere. Kingi mane yudo ombulu 46 mag Senate nigi ting' mar riwo od burano kanyakla. En jago ma osegoyo okenge kidienje mag siasa kendo gikone oyudo lemo machielo. Cleophas Oluoch miwa nonro mar Amason Kingi. Odiochieng' ma jod bura koro osebedo karito gi siso ne ochopo. Tarik 8 dwe mar 9. Amen mar siasa ne ochopo ya kirikiki mare od bura. E kom mar spika mar Senate, ng'wech mapek ne igeno e kind Kalonzo Musyoka mar Azimio la Umoja kod Amason Kingi mar Kenya Kwanza. Kata kamano, Kalonzo Musyoka ne owuok e ng'wech. Gikone Amason Kingi ne oyudo lemono. Mimi Amason Jeffa Kingi nikiwa nimechaguliwa kama spika wa Seneti, naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu kwamba nitakuwa mwaminifu kwa watu wa Jamhuri ya Kenya, kwamba nitatekeleza kwa uaminifu na uangalifu kazi zangu kama spika wa Seneti, kwamba nitatii, nitaheshimu, nitahifadhi, nitalinda na nitaitetea hii katiba ya Jamhuri ya Kenya, na kwamba nitatenda haki kwa watu wote kulingana na hii katiba ya Kenya na sheria na desturi za bunge, bila uoga au upendeleo, upendo au chuki. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Kingi masani jagni 48 en jalonye weche mag chike kaluwore gi lony mare. Ne osomo e sikund sekondar ma Alliance ma otieke sombe higa mar 1992. Bang'e ne otiegore e kind higa mar 2000 nyaka 2002 mobedo okil kamaloka. Kata obedo ni sani koro rwako gudu mar jakom od bura mar Senate, Kingi osekale kidienje mopogore opogore mag telo. E chakruok mar telo mare, ne obedo jaod bura ma Magarini e kaunti ma Kilifi e kind higa mar 2003 nyaka 2013. Sulwe mare mar telo ne omedo rieny, kendo ne ochwe obedo gavana ma Kilifi chakre higa mar 2013 nyaka koro ne wuok e telo. E riwruok mar governors, Kingi yande nigi lemo mar jakom komiti marango weche mag tend loch gwenge. Amason Kingi osebilo telo mag migepe kochakore migawo mar winjruok e pinje mag Afrika ma Ugwe mane omako e kinde 2008 nyaka 2010, to kod migawo mar chenro mag lupo mane omako e kinde 2010 nyaka 2013. Donjo mar lemo mar spika ne riki kwedo kod riwruok siasa mar Azimio la Umoja, manyiso ni koro en kod ting' mar riwo kanyakla od bura mar Senate kendo neno ni gitayo chenro magi maonge pogruok. Cleophas Oluoch, Ramogi TV.